through now. Sirkal chano sidho ayanga chenro manyien mar okumba mar thieth mong'ere kaka Social Health Insurance Fund dwe mar adek higani tok tieko chenro mar kawo pach jopiny e kor gwenge duto ma pacho ka. Kolose boma ma Nakuru chenro mar tiego jotelo kod jopiny e wi okumba mar thieth manyien. Jatend thieth maduong' mar Kenyatta Referral Laktar Iverson Kimori wacho ni chenro mar tiego jopiny e wi okumba mar thieth no biro rumo e giko dwe mar ariyo. Jodak ma Nakuru bende oyudo thuolo mar chwalo pachgi e wi okumba no mar thieth kod ber mobiro kelonegi. What it means, how will you be, and what are the benefit packages for all the process that we are saying. This is part of the process so that nobody is left behind. Another area of concern was what are diseases that are excluded? Is everything included within this cover? So we've been able to provide the information, but also take some of the questions that they have asked. Community health promoters ni maneno na UHC na vile wale wenye tulikuwa tumeweka kwa universal health care vile watakuwa wasikue watapotea, wasikue ati wataingia kwa SHIF.